Ndro mara Hustler Fund wadhi mbele ni jaod bura e kaunti ma Homa Bay Dr. Joyce Bensouda oseopinyo wacho mar Kenya Kwanza kumrem chopo singo mag dongruok mane gimiyo jopiny kinde campaigns. Bensouda okoni jatend piny Kenya William Ruto oserem tiyo ne jopiny e yo ma owinjore kaka na osingo ka okoni pok oketo kenge makare mag reso jopiny kaluwore gi ngima masani tek tueta e pachoka. Okone governors ang'wen mawuok e piny Luo mondo mi oket maino matiyo ne jopiny mondo mi dongruok ochopi e piny Luo ka omedo ni jopiny nyalo mana keto geno e tend counties. Nolose skul primar Maradiro e kar chung od bura ma Homa Bay Town kama ne odhi sire grube mag mine. Nice. So kuro waolo ni yama. Agenda wako picha. Ya. Kani nyo jiwe skuli ya. An kaka mjumbe mano yiergi ticket mar ODM. Awacho ni wuondruok, kikruok, anjao osebede weche kaka gik moko jotelo winjo tim ahinya kowuok e ofis mamalo. Sirikal ma wan go ni okoikore mondo savo ganda kaka ne gisingo e ndalo mane gigo campaign. Wach mar osuru waseyuare go to kata mana sirikal mar Kenya Kwanza jotelo me iye bisiemo wangi kaka budget manyocho wagore ni giwacho negi ni koma kata full stop ok gol. Gidware kaka en chandruok omako wa nyaka wariwre kaka jokonagi. Namba 1 watimo motegno gi resources momiwa kaka nam manitiere Lake Victoria. County government nyaka wuog oko mondo wang'e ni to fishing activities, business mag jonam jolupo, mine marito rech wanyalo timo nango mondo wabed motegno e yor yudo omenda. Adwa wacho ni sirikal oketo osuru malo kendo gionge gi hera kata dichiel ne oganda magitelo negi. Sani kane wago kura, uneno kaka ne gigo kura e od bunge. Tadwa konou ni sama petrol osemedi onge gimoko medi. Oganda Luo onge gimoko medore nikech gigi dhi e production kata gik miloso. Omiyo wawuoguru kaka oganda Luo watiuru motegno. Kora mga jwang' mano kanyo ote ma Dr.